Jadolo Paul Mackenzie kaachiel kod achije wetene 94 orem yuore doho winjo buchgi madhi nyime kaluwore gi midenyo kod nyosruok mar del bang' ng'anyo ne chiemo. Bang' chopo kodgi e alwora mar doho ne ochuno apisas mag jela jolo moko kuomgi koka gole nyamburko kendo ketogi kama oyiedhi e doho mar Mombasa, kuma thothgi ne onyosore ma ok nyal kata mana bedo piny. Ne ochuno jang'ad bura Alex Idhuka chopo mar neno gi kuma ne gintiere no, kaeto dok e doho mar dhi nyime kod buchgi ka gin to gionge. E burano, Mackenzie gi Lange e bwo okil margi Wycliffe Makasembo ne dwaro ni owegi thuolo kod bond e seche ma burano dhi nyime. Komachielo, okinde mag piny owacho to ne okwayo doho mondo mi kik wegi thuolo kod bond kaluwore gi ketho mapek mar nek mitudo gi godo. Jang'ad bura Alex Idhuka ogolo chik mondo oter achijego e od thieth mar yango gima megi bang' yangore ni dendgi ng'oyo nikech ng'anyo ne chiemo. Burano mar wach rambun koro ibiro winji tarik 5 dwe mar adek higa mwantiere ni bang' yudo ripot mar laktar. We have established that there exist sufficient compelling reasons why these accused persons should not be given bond, and we submit that at this particular stage, each of the accused persons from number 1 to 95 should not be released on bond. Donna, bail denial is not to be used as a punishment. They have to go on strike to know why they were in court, why they were being detained. So it is the state that provoked them.